ni tek manade. Ukone Joluo mane sirkal onyiso joma gindiko. That is what ji 1,000 mane Rigathi Otieno kan winjo ko nyiso jo Mount Kenya. Of course it is illegal, you all know. Ni ka favor jothurwa mandiko. To en gima lenga chieng' moro biro mana neno gi wang'u. Wabeduru joma tindo to wabeduru joma bith. Ing'e ng'ama bith? Nitie buma moro e buk miluongo ni Ecclesiastes 7:3. Owacho ni ng'ama ineno kobet ga ka wang'e ojonyno. Jony mar wang'eno en bith. Oriawo yaga. To kichung' kowinj kiwinj koni hele kare ng'ani chalo mana kama. Nitie legal issues e joma indikogo. Kawuono sama wabet go kani. Dr. Raymond Omolo kawo nyithi Luo 600. Nitie Tom Mboya University of Mabei. Ipuonjo gi German language kendo ipuonjo gi German laws. Magibiro wuotho gi streets of Germany. Ka gitieko kaka gin 600 no te gidhi. Mano namba mokrom kata gi mane Tom Mboya otero Amerika. Mano namba mokrom kata gi mano jodo ndike police. To kata mana mindiko ka, kata mana jopuonj mane ndikogi. Ka ok en mana kama ikuodhe wach. Bade ni kanyo maduong' kabisa. Mondiko to kinyal lando ni koro idhi rally kata yoro Odoyo Owidi ni dhi land notimo. Ing'e ni mano is illegal. Mane neno koriembo ng'ane tich. Omiyo un kudre ura kuda. We uru pengo gimoro nikech to kaka ing'e ni nitie ng'at moniluongo no jode go yugi. Ne gitiyo gi katiba machon. Katiba machon cha ne onge checks and balances mang'eny. Omiyo no nyalo kawo lori moter Kiganjo. Sani ok ditim mano. Ni neno ka jomoko notemo KRA noduogo gigo tema onge ng'ama noyudo tich. Omiyo nyaka wang'e ni koro wane katiba manyien ma koro tiyo. To e wach mar ni kona ni jakome manoyie mondo ndik wandaye gi mbadi mano tadier. Jogo to rute manoyiero. Yie to noyie ni mondo ndik jo ODM. To ng'ama ne yiero ng'ama ndiko to en President William Ruto. An sani an jakom mar Lake Victoria South Waterworks. Lake Basin naseaye. Kuro kanyo tadwe na kony matin. Okay. To winjo kwacho ni Gen Z poko wacho. Gen Z gionge gima ginyalo wacho nikech nonyiswa ni gionge leadership, gionge political party, gionge kabila. Gidhi wuoyo gi dhonga ka gionge gimoro. To gima nyisi ni en mana ni jogo no gali ni kia. Gen Z had very clear leadership, fund resources and jomane back gi. Emomiyo ne ginyalo wuoyo, emomiyo nyalo keto demands, emomiyo ne ginyalo refuse requests, emomiyo ne ginyalo loso chenro e Uhuru Park magidhi rally. Ipani gigi nyalo tim ka onge leadership. Kikugalru unu jopodo joma tindo. To gigi matiangi menena timo kama ka iluongo ni public show, talking to the gallery. In minister nyalo wuok ni dhi e bedroom nyithindo, ni dhi penjogi ni to unindi ang'o. Nitie officers e buoi kanyo monego dhi otim mago. Policies teach minister ok inspections. Policies ni gima kama nyaka tim, rules mag dhi school en kama, gate nyaka ket ka, windows nyaka bed openable from both inside and outside easily. Mage policies ma minister onego preside over maketi tok ni imbi wuok ni mondo jopiny odhi oneni populist politics. Wach mar abduction to dwani mondo wae utindu joma dongo. Nobody abducts anyone. Police only arrests. To ing'eyo nitiere joma ng'ama nobedo abducted. Say example Willis Joluo mos kuom thone. Mache ng'ama nobedo abducted gi jonjore modhi onegi. Kata thuolo mane pok Ruto bedo jatelo. Abductions ne timore gi jonjore to police ok abduct gi arrest. En mana ne ginyalo arrest ng'ato illegally ng'ama ok onego bedo arrest. Mago timore. To police arrest kendo kuma gi bedo arrest no iyudo gie. To compensation mar Gen Z bedwa no dhi emos. Nikech kibro dhi penji ni to samane udhi e street no udhi on the strength of Article 37. Mawacho ni you go and demonstrate peaceably and unarmed. Sama donjo ka aneno kuketo video moro ka makite bare kind police gi jopiny go. Police ka are outnumbered 20 to 1,000. How are they going to defend themselves? Na neno ndalo moro jafwambo moro ka nogo tiende. Nduru no bedo. To police moro no ayuga no koni kidwa ni mondo ibed safe kama ji ng'anye. It is a battlefield. Muting'o jo ng'anyo, muting'o police, muting'o jofwambo. Ji adek gi moro ka moro nigi equal chance of hinyruok. Kake jafwambo kidwa cover ng'anyo, bede side mar police ng'anyo ni kocha. Koro bunde dhi kocha in koni. To kidok ko jo ng'anyo ni dwa ni manye police moro matimo tim marache go picha. You are taking a big risk ibro hinyori. Omiyo act moro be nokel kama chiegni ni ng'ama oluongo ng'anyo
ema biro deal gi the damages mag ng'anyo. Ang'e ni mani ng'eyo. Kik wawuondre. Ng'ama biro bedo compensated akweri onge. Kata mano ng'anyo 2023 ka ng'ama bedo compensated onge. Nikech breaching parliament is not part of ng'anyo ma the constitution envisage. Throwing stones, wango Phoenix House, wango ginene iluongo ni Ibrahim's Mall. Mago gik mano joma notho ne jo ng'anyo nego ka gititie iyiero gi nang'o. Awinjo ka gikelo excuse moro ni ng'eyo ni nitiere jonjore mano infiltrate. It is now you people emonego gane to jonjore go ne gin ng'agini. Nikech police to romo gi jo ng'anyo. Gikia ni agency Jojensi be ne ok odhi ka polisi wacho ni wan jojensi koro wadwa ng'anyo wan ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Gimbe gikia gi jo ng'anyo idilo ka jo ng'anyo. Jonjore ma wang'o udi idilo ka jo ngaruji. Jo bakidi idilo ka jo bakidi. Jo muk parliament idilo ka jo muk parliament. Omiyo kudwa ng'anyo to somuru jo Catholic sapo thith. Jiwuotho mos mane ng'anyo ma constitutional envisage. Mheshimiwa Owidi, don't get away with this.